Erokamano, janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo okinyi ma kawuononi mondo wachak wuoye wach Nyasaye. Omiyo Nyasaye oyawonwa piny nono, oyawoni to oyawona. Ang'e ni wabiro lame e studio ka. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni afulrani. Nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony, buto koro Gonda School. Ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Kanisa na malime en duond warruok kod chang e piny Nairobi ka. Ayudora e gweng' mar Lakisama e bwo Bishop Barak Odoro. Erokamano janeno, en okinyi maber mana kaka asewacho, ma Nyasaye oloso thuolo mondo mi wawuoye wach Nyasaye. Omiyo topic kata thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni teko mar Nyasaye. Ing'e ni Nyasaye nigi teko maduong'. Omiyo kawuono topic kata thuon wach ma wuoye wacho ni teko mar Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni kul wiyi mondo kamoro amora ma intie weche duto wakete lwet Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti. Imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu majawar. Janeno, mana kaka wacho ni thuon wach ma wuoye kawuono wacho ni teko mar Nyasaye. Omiyo muma madwa somoni adwa dhi kodi e ndiko Johana 9 e wang'e. Johana 9 wachako kare 1. Wadwa neno chieng' moro ka Yesu ne wuotho, to nopo koneno jal moro mane onywol muofu. Andiko lero ni jalni nonywole muofu. Ing'e ni ng'ama onywol muofu opogore gi ng'ama oyudo muofu e wi dongo. Ma ng'ol moro oyudo e wi dongo. To andiko lero niya, jalni nonywole muofu. To ka Yesu chieng' moro wuotho to oromo kode, ne en gi jopuonjrene. To jopuonjrene noketo Yesu e test. Kech sama ne gineno ka jal cha muofu, jopuonjre Yesu noparo niya, ne gipenjo penjo moro Yesu. Gipenje ni rabi, to jalni nonywol muofu nikech richone koso richo jonywolne. Ng'ini nitiere gimoro ma ng'ato nyalo kale ma ji penjre penjo mathoth. Ni to jalni en kama nikech richo jonywolne koso richone owuon. Ng'e nitiere weche moko ma waromo godo ma ji nyalo paro ni itimo richo. No. Kata richo jonywol. Nitiere gimomiyo ine alino mondo gimoro timre, mondo joka mosewuoyo ka one gima Nyasaye timo. Ma emomiyo wacho ni thuon wach ma wuoye wacho ni teko mar Nyasaye. Omiyo sama Yesu noromo gi jalni, to jopuonjrene okete test, to penje niya, rabi, ng'atni nonywol muofu nikech richone koso richo jonywolne? Ta awuoro Nyasaye kata awuoro Yesu manigi duoko makare. Tiende ni kata okinyi ma kawuono ni abiro lamo gi ng'ato ma wach moro osechande ndalo mathoth. Wasom kodi ndiko ni aito kore kawuo kodi. Ndiko mar Nyasaye wacho Johana 9 e wang'e niya. Kane Yesu wuotho, noneno ng'at moro mane onywol muofu. Jopuonjre nopenje niya, Japuonj, ng'atni nonywol muofu nikech richone owuon koso richo jonywolne? To nitiere wach ma Yesu nodwoko. Yesu nodwoko niya, jalni ne ok onywol muofu nikech richone owuon kata nikech richo mag jonywolne, to nonywol jalni muofu mana ni mondo teko Nyasaye onere kichange. Kanye kama thuon wachna nitie. Tiende niya,
Nitiere wach moro minyalo kale ma ji penjre ni ya to Jali gima timeni en richone owuon koso richo jonywolne. Yesu manigi duoko makare. Adwa wuoyo gi jomoko mosekalo weche mathoth. Omiyo kata okinyi nitiere mama moro manena ka sani. Adieri bet mos mama, iwinja. Samoro nitiere jaduong' moro mobet mot winja sani. Samoro nitiere nyako moro kata kijana moro kata nyathi skul moro mobet mos kata chiliel moro mobet mos manena sani. Erokamano nikech ikawo time ni dakika matin mondo wach madhi yalo ni kik kali. Nikech osekalo wach moro matek. Tandiko lero niya, kawadhi mbele. Kane Yesu osewacho kamano, nong'ulo law piny mi oloso lowo mowiro e wang' ng'atno. Eka nowacho niya, dhi iluok wang'i e yawo mar Shilom. Tiend nying yawno en ote. Kuom mano ng'atno nodhi moluoko wang'e mi oduogo kaneno. Tiende ni sama Yesu nowacho ne jalcha ni ling'urane, jalni ne ok onywol muofu nikech richone owuon kata richo jonywolne, to jalni onywol kama mondo teko Nyasaye onere kichange. Bang'e jalni noneno. Tiende ni okinyi ma kawuono ni nitiere ng'ama obet winja ma samoro osetuo ndalo mathoth. Okone breakthrough mar chang. Samoro osewuotho nyaka osiptende mopogore. Duoko okone. Samoro en tuoche magalagala ma dichiel oketo kuome. Moko iluongo ni sukari. Moko iluongo ni pressure. Moko wich bar mosiko. Moko tuo mar pien. Moko asma kata ndulume. Tawuoro Nyasaye manigi duoko. Awuoro Yesu manigi duoko makare. Omiyo Yesu nowacho ne jalcha niya, Jopuonjrene niya, jalni ne ok onywol muofu nikech kethone kata ketho mar jonywolne, to mondo teko Nyasaye onere kichange. Omiyo kata kawuono ne wuoyo gi ng'ama osetuo mawacho ni mara ni aneno ka gini tera e kaburini. An ka mondo ajiwi niya, hali ma intieni timore mondo teko Nyasaye onere kichangi. Kendo ji biro neno Nyasach chang machangi kawuono. Wawuoyo gi ng'ato ma wuoto segeno. Adier samoro wacho niya, ok ang'eyo richo manatimo. Ok ang'eyo ni kata en mar jonyuola. Yesu nowacho niya, hali ma intieni timore mondo teko Nyasaye onere kichangi. Chieng' moro mama moro oluonga dhi alam ne janeko. Mama ni nonywol nigi dweche 3 to tuo mar neko gore kuome. Noting'o nyaka pale plot kamodakie. Majirani ne penjore niya, to mama mane ngimane? Ang'o matimore ma ji oparo niya, ne gipenjore, to mama ni emodonjo Illuminati koso jaode momiyo lokore neko. Sama nadhi gi Yesu rabi, jal mahali ma intiere no timore mondo teko Nyasaye onere kitimo. Sama nasomo muma mar Marika 5 kama Yesu nochango wuod Jogerasi, jal mane nigi neko to chamo wiye jomotho to ng'olore gi kite, duoko noyudore. Omiyo sama nalamo ne mama cha nochango. Wawuoyo gi ng'ato mawacho ni pastor, kara fwenyo ni hali machkale ni kare timore mondo teko Nyasaye onere kitimona. Wawuoyo gi ng'ato mobet mos mawacho adier ni pastor, kare adier gima timane kawuono adwa neno teko Nyasaye no mano otimo ne jalcha mane muofu cha moneno. Kata sani nitiere ng'ama nena mosemanyo tich.
Adier osemanyo tich, pok oyudo. Adier kamoro amora modhiye, ing'ise ni hakuna kazi, kuja kesho. Adier samoro en gi papers, samoro en gi degree, en gi master, onge duoko mayudore. Samoro osetemo gi pesa komanyo tich, onyiewo, duoko pod otamore. To kawuono an kamondo wachni, gima timore nini, timore mondo teko Nyasaye onere kimiyi tich. Jomoko jachien nokete tich nyaka ma ok gisomo. To kawuono en kamondo achiwi, awuoro Yesu mane gi duoko, jal mane gi duoko kare, mane oduoko jal ma muofu cha, mane oduoko jopuonjrene nowinjo ling'urane. Jalni onywol kama mondo teko Nyasaye onere kichange. Kata kawuono tich misemanyoni, ji biro neno teko Nyasaye kimiyi tich e yor ono. Onge richo misetimo kata mar jonywolni, mana yie kende ma jalcha nokawogo yie mochango ma muofu orumo moneno. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Chieng' moro kijana moro biro mondo alam ne Nyasaye mosemanyo tich ndalo mathoth. Adier ne en gi digri kendo somo, to madalagi notamore ni ok onyal yudo tich. Omiyo sama nobiro, nawuoyo kode asika, ng'ise ni winjo kijana, nitiere Nyasach ono. Hali ma intiere ni, onge gima nosetimore koru, kata onge gombo moro misetimo. Wachni timore ngimani mondo teko Nyasaye onere kimiyi tich e yor ono. Omiyo kijana ni noyudo nyaka tich e pinje maoko. Wawuoye gi ng'ato mawacho adier, pastor, awinjo duond Nyasaye, nikech andiko lero niya, Yesu noduoko niya, Jali ne ok onywol muofu nikech richone owuon kata richo jonywolne, to mondo teko Nyasaye onere kichange. Wawuoye gi ng'ama obet koro nena kasani. Adier nitiere nyako moro mobet manena kasani, kata mama moro mobet manena kasani, osewuotho nyaka kawede mondo oyudie jagam. Duoko pod otamore. Adier samoro kinena ka, nitiere ng'ama osetedo. Adier samoro osetemo nyaka kuonde mathoth, opo ka gini duoke aduoka korgi, piny ochame, piny odhiere, kama ochomo onge. Geno bende oserumo. Samoro konena ka, samoro en gi nyithindo 4. Jachien noketo ni ng'ato ka ng'ato gi wuongi, nikech onge breakthrough monyalo neno. Adier samoro en gi tich, to ng'at modak go moluongo ni ng'etne otamore. Wawuoye gi jomoko ma samoro ji osepenjore ni jowadwa, to nyar ng'aneni ichiene koso magi jogunda. Ing'e ni ji nyalo wuoye. To kawuono winji, nyako kata mama mosedwaro kendo tamore. Gima timore ni timore mondo ji one teko Nyasaye kimiyi ng'etni e yor ono. Wawuoye gi ng'ama geno ne oserumo, ma wacho ni pastor, awinjo wach Nyasaye, nikech kawuono nyalore ne ng'ama oyie. Chieng' moro mama moro biro timona ni pastor, an asetedo kuonde 3, ok apandi, kendo noyie ni pastor tim nenda, nikech Nyasaye notimo. Nyithindo bende en ga 3, ng'ato ka ng'ato gi wuongi. Piny nochame. Owinjo ka ji wache plot kamodakie. Ji penjore ni to en chwore notho, en chi liel koso ne giwere. Manyaka plot kama nodake, ing'e ni kionge dichuo, ji nyalo we mana ni biro magi chuogi. Mano nyalo timore. En kata ng'ama ne mose plot ne onge, nikech ji ne wene ok inyal moso chwor ng'ato. Ji we mana ni kimoso ni habari yako, ibiro dhi godo. Winji, Nyasaye wacho niya, Yesu nodwoko niya, gima timore ni timore mondo teko Nyasaye onere kichango jalcha.
to gima timi ni mama timore mondo teko Nyasaye onere kiyudo ng'etni e yor ono. Wawuoye gi ng'ato mawacho adier ni pastor, awinjo wach Nyasaye. Kare Nyasaye nigi duoko. Hawacho ni topic mara en teko mar Nyasaye. Nikech abiro lamo gi ng'ato gokinyi sani, mageno nene oserumo. Adier ng'ato nena ka sani, mano osemanyo nyathi ndalo mathoth, osewuotho kodwaro konyruok onge. Adier koneno ngimane, osedhi nyaka dakteche, iluongo ni gynecologist, mago dakteche mosomo imene. Duoko pod otamore. Adier samoro osetimne operation, iwacho ni growth. Growth no bende ok yudi. Wawuoye gi jomoko mawacho ni pastor, kama bete ni awinjo duond Nyasaye. Adier duond Nyasaye. Adier jomoko ka nena ka sani, ma jachien noketo ni en komako ich, to ijno nyaka wuok gi dweche 3 garanti. Adwa wuoyo gi jomoko nikech abiro lamo Nyasaye gi ng'ato. Adier jomoko jachien noketo en kodhi nyuol to nyaka timne operation. Akia ni bawuoyo gi ng'ato. Jomoko bende jachien noketo ni ka gidhi nyuol to nyathino no ok tiek ndalo achiel, oduogo gi lwete nono. Winji, jopuonjrene nopenjo jalcha penjo ni Rabi, Jali nonywol muofu nikech richone koso richo jonywolne? Awuoro Yesu mane nigi duoko makare. Han bende akoni niya, iwinjo mama, onge richo mane isetimo, onge gimoro marach misetimo. Ma timore kawuono mondo teko Nyasaye onere kiting'o nyathi e yor ono. Wawuoye gi ng'ato mawacho adier ni pastor, awinjo duond Nyasaye kendo awinjo teko Nyasaye, kata kawuono biro timore e yor ono. Mama moro chieng' moro ng'isa ni pastor, ayie tim nenda, kik iwena timo nend ji te. Nong'isa ni pastor, ayie tim nenda. Nomako icho ijno ne wuok gi dweche 3, pok anene gi wang'a. Ajawacho ga ni mak TV tigo chonge piny. Mama cha noyudo instant miracle. Ong'isa ni pastor, ine pastor Omedo yine ni bi para an ng'ane. Ang'isa ni nyalo pari. Hane mane ilamo na ka iya wuok. Sani an gi nyathi ich dweche 8. Kare onge gima tek matamo Nyasaye timo. Kata kawuono hawuoye gi joma onge kwe. Adier nitiere joma onge kwe mar ot ni onge. Osemanyo ndalo mathoth, gino dhiere, gima notimo bende okia. Samoro era norumo, ng'ama sudo but wat gi onge. Wawuoye gi ng'ato kinyi ma kawuono ne, mawacho adier ni pastor, awinjo duond Nyasaye, to kawuono awinjo teko Nyasaye. Aluonge ga ni sule mar okinyi chieng' jamondo. Nyasaye man gi duoko makare, jal manodwoko jopuonjrene duoko makare. Adier era norumo. Samoro ji nie ot, wuoyo rumo, ji SMS. Ng'ini nitiere ute moko ma jachien oketo ni ji ok nyal wuoyo ot. Ji wuoyo mana gi SMS to gin e ot achiel. Samoro ng'ato nena ka pogore, ng'ato ninde bedroom, ng'ato ninde sitting room. Ma ji nosepenjore ni jowadwa, od ng'ane ni bende kwe nitiere ga adier nyaka nene. Wan wawinjo mana ni onge kwe odni ndalo mathoth. To kawuono winji mama, ma timore mondo ji one teko Nyasaye maduong' kakelo kwe ot. Dongo ndikie muma Isa 9 kare 6 mokadhi somo ni nikech nonywolwa jawar, adieri biro nywolonwa wuowi. Loch nobedi e lwete. Ne luong nyinge ni jabura ma ono, Nyasaye maratego, wuoro manyaka chieng'. Umuga no ene ruodhi kwe. Kata kawuono onyalo kelo kwe modhiero ching'eyo. Wawuoye gi ng'ato kawuono mawacho adier ni pastor, awinjo teko Nyasaye. Nitiere joma nochako ala, adier ne gichako timo ala maber. Ala ni lwara. Okia gima timore e kit ngimane. En kochako to chunye chida. Okia gino dhiere.
samoro kochako mar omena lwar, samoro kochako mar rech gini podho, samoro kochako mar lewni ok dhi maber, samoro kochako mar wuoch ng'ama nyiewo onge. Wawuoye gi ng'ato kawuono mabiro lamogo Nyasaye, nikech Nyasaye nigi dwoko. Japuonjno nigi ansa kata kawuono. Obiro timo honni gi ranyisi. Samoro jomoko noyawo M-Pesa, onge mandhi maber, samoro mar duka, samoro en ohala ma jachien noketo ni ok nyal dhi maber. To kawuono wuoro Nyasaye manigi dwoko. Samoro ng'ato nena ka manigi yie nam, samoro en gi mitoka maringe barabara, to kata makelo pesa onge. Kawuono biro lamo kodi ajabu jakondo mula. Samoro ng'ato nigi workshop mar welding, samoro en gi workshop mar uso furnitures, kata ng'ama nyiewo gimoloso onge. To kawuono winji, ma timoreni mondo ji one teko Nyasaye kichak ichungo ohalani kendo. Akia nawuo gi ng'at mawacho ni pastor an emo anda nopodho. Chieng' moro ng'ato biro timo na neno. Kijana ma bende ne nigi talent, kendo noyawo workshop mar carpentry. To gik manoloso, adier noloso gik ma ka ji oneno to wacho ni gigi obedo imported. To awach ni oneno ni kata ng'ama ne penjo gik molosogo ne onge. Manoloro, noseyawo kuonde 3 moloro te. To winja kayalo kaka yale lolwe kawuono ni. Ng'isa ni ukawo namba na, ng'isa ni manya kijana. Sama na omanya, ng'isa ni jochiende mag dhier onge gi teko kendo onge gi loch. Pastor ji osewuoye, ma ji nosewacho ni jowada, akia ni gomba, akia gima not, ji wacho na akia gima notimore dalawa. Nikech an kayawo to workshop podho. Yani ji nosewuoye. Mana kaka jopuonjre Yesu ka noneno jal cha ka muofu magi penjore penjo. Nyisi kawuono, sama nalamo ni Nyasaye, dwoko noyudore mochako yawo kama chielo kendo. Wawuoye gi ng'ato kawuono, adier ma kong'iyo ngimane ok onyal kendo dhako mobed godo. En kokendo to nyaka ting' gige te madhigo. Wawuoye gi joma genogi noserumo, kata kopago mondo mi okendi, hiyo lazima ndoa, hiyo kitu lazima iharibike. Okia gima timore kit ngimane. Adier kong'iyo ngimane, opango ok timre. Osewuotho ma ji osewachona adier, to ng'aneni en mondo weya weya. Beni gini en mar kodhi kosichiene. Ji nyalo wuoyo. Iwinjo, ma timore mondo ji one teko Nyasaye kimi ng'etni kendo dak e yor ono. Akia ni ng'ato be winjo wechena. Kawuono winjo ka Yesu biro timo. Donge jalcha noneno. Akia ni en wuofu mane masandi kawuono, nikech abiro lamo kodi Nyasaye. Samoro en mar kong'. Ma ji osewuoye, adieri temo mondo iwe. Gini idhi aidha, ikia gima timore kiti. Ipo mana ke iyudori kocha. Adier nitiere mama moro ka manena kasani, kata jaduong' moro manena kasani, ma ywago dalane, nikech dalane onge kwe. Satan mar kong'o sando. Nyithindo ok nyal yudo tich. Kawuono awinjo teko Nyasaye. Samoro mama moro ne kama onge kwe, oywago ngimane, oywago ngima jaode. Adier mama moro ywago ngimane sani, nikech jachien nyalo keto nyaka mon moko e kong', ok ni chwo kende. Tadiera gendo komadh nohero. Ma Satan mowuok mondo sande. Ma ji osewuoye. Ji osewacho ni dalano bende dhiye kokimethi. Ma ji nosewuoye. Samoro ji wacho ni ma mar kodhi. We chandori gi gima ji wacho. Ma emomiyo jopuonjre Yesu nopenjo penjo. Kata kawuono iwinjo gima timore ni timore mondo ji one teko Nyasaye katieko kong'o e dala kata e ot. Wawuoye gi jomoko kawuono, nikech awinjo teko Nyasaye no kabiro timo kawuono. Nyasaye no nitie, japuonj ok riambi, be ok olokre. Nitiere joma nena kasani mosemanyo mondo mi odhi ogeda ot otamore. Adier ji tindo gero malit osiko. Mabati moko 7 to be gipadore. To ohero kamano nohero. Adier jomoko bende pango mondo mi odhi ogedi, gino tamore. Okia gima timore. Jomoko osenyiewo nyaka mabati nyaka musumal.
mondo chak wuoth mondo mi odhi oged gino tamore, ok nyalre. Jomoko bende pango mondo mi ogol dala. Gini lokore mana wer, gimore machako timore. Opoka wachno ruchore. Ma ji dine nosewuoye. Eni tichiene koso ma jogunda madalagi. Chieng' moro kijana moro biro timo na neno. Ong'isa ni pastor. An dala wanie bath ndara, kendo oda nie bath ndara. To oda no achake ni museum. Apene na ang'o mi ichake ni museum? Ong'isa ni pastor gin mabati aboro to gipadore. Koro gimomiyo aluonge ni museum en ema ka ji kalo to goye wang'e ng'iyo. Ing'e nitiere gimoro point of attraction ma jachien nyalo keto. Ang'ise ni kawuono weche manondiki mag museum ma jachien nowacho ni ok inyalo gero ot mar mareba, iwinjo magitimore kawuono mondo ji one teko Nyasaye kigero ot maduong' ma ji ne. Samoro nitiere ng'ama nena ka mosemanyo mondo mi odhi onyuom jaode, otamore, opango to wachno kethore. Iwinjo, andiko lero niya, duto nyalore ne ng'ama oyie. Ma emomiyo jomoko Satan noseketo opango mondo mi onyuome dhok, ok nyalre. Adier kopango to ng'iyo nyaka samoro nyiminene maluwe nosenyuomo dhok te, en pok onyuome. Adier ng'ato nena kama sani pango. Adier mamin gi nosewacho ni tido nyathina, chuori nokende kata diel, wachni ogore Lwanda. Adier ji nosewuoye ma ji wacho adier. Tang'o manotimorene momiyo ok nyal nyuome dhok? Nikech king'iyo to nyimineni nosenyuom dhok te, in ema itong'. Tandiko lero niya, iwinjo, ma timore mondo ji one teko Nyasaye kinyuomi dhok kendo kinyombo e yor ono. Onge gima tek manosetamo japuonj. Ma emomiyo abiro lamo gi ng'ato, nikech andiko lero niya, Nyasaye nigi teko. Ma emomiyo jopuonjrene nopenjo penjo ni rabi, to Jali nonywol muofu nikech tekone koso teko jonywolne? Nonywol muofu nikech ketho jonywolne koso ketho mar owuon? To Yesu manigi dwoko nodwoko nooyo, Jali nonywol muofu mondo teko Nyasaye onere kichange. Wawuoye gi chiliel moro, adier manene ka sani maonge kwe. Adier kong'iyo ngimane, samoro anyuola nomaye lope, nomaye mwandune te, geno noserumo. Samoro kama nodhi ogedie otamore, ji nosewuoye. Samoro kama kaka nyithinde biro somo, gini otamore. Ma ji tinde ywage, geno oserumo. Iwinjo chiliel, wawuoye gi chiliel moro ma ywago ngimane, ma ji nosewuoye ni ok nyalre, ma gimoro amora mopango to ok timne maber. Yesu manigi dwoko, jakondo omulo osip Lazaro, nodwoko niya, iwinjo chiliel mawuoyo go sani, mae gigi timore mondo ji one teko Nyasaye kichak iduogoni mwandu e lweti. Akiana wuoyo gi ng'ato kawuono nikech abiro lamo gi ng'ato. Samoro nitiere nyathi sikul manena ka sani, adier kaka osom onge. Kama oneno kama skul biro kama fi biro aye, okone breakthrough. Adier kong'iyo ngimane, jonywolne onge nyalo. Adier kong'iyo ngimane, samoro en e college, ka oneno ka ok odhi tieko, samoro kata fi mabiro aye mochulogo college onge. Sadier kong'iyo dalagi, jachien nokel ni ng'ama dhi chopo kata klas 8 onge. To kawuono awuoro Nyasaye manigi dwoko. Osiep Lazaro nigi dwoko. Samoro nitiere tuo mane osego nyathi skul moro, samoro en wich bar mosiko ma ji osewuoye. To kawuono Yesu wacho niya, magi timore mondo ji one teko Nyasaye kibiro tieko college kendo ibiro tieko skul e yor ono. Abiro lamo gi ng'ato ma wacho ni pastor, kare Yesu nigi dwoko, kare gima timore ok en richona kata richo jonywolna. Kawuono afwenyo ni gima timani timore mondo ji one teko Nyasaye kitimona. Adwa nalam gi ng'ato. Sa oromo mondo mi alam gi ng'ato. Sa oromo mi alame gi mama moro kata jaduong' moro
kata nyako moro, kata nyathi skul moro, kata kijana moro mawacho ni pastor, ane masekalo wach moro matek, to kawuono gima timani afwenyo mondo teko Nyasaye onere kuoma kitimona. Weyane gima timo. Kata in Mombasa, kata in Eldoret, kata in Kisumu kanyo, kata in Kapsabet, kata in Migori, kata in Oyugis, kata in Siaya, kata in Nakuru, kata in Nairobi ka, kata in oko mar Kenya. Adwa ni wene gima timo, nikech andiko lero niya, Nyasachwa bado ok chiek, bende ito kodino. Mae momiyo chieng' moro mama moro matimo neno, no wija kayalo ka. Iye ne chwe nosewuok higni 3, dweche 3. Ka nyithinde wuoka adek, to nokawo yie komulo TV. Adwa ni weyane gima timo. Kinyalo go chonge penje tigo, kinyalo mako TV timaki, nikech andiko lero niya, Nyasachwa bado ok chiek, bende ito kodino. Mamone biro kanyo to timoni walamo. Agondi erokamano Nyasaye. Akawo mamani akete lweti, akawo jaduong'ni akete lweti, akawo nyakoni akete lweti, akawo kichanani akete lweti, akawo nyathi sikul chilielni. Magino ne oserumo, maji nosewuoye ni gima time odhiero jing'eyo. Japuonj dhiye kama entie itimne, kata ka en chang miye, kata ka en nyathi miye, kata ka en gweth mar kwe miye, kata ka en ohala manoseluwa. Japuonj chak ichung' kendo, alamo kan gi yie ni itimone e nying Yesu majawan. Chaneno mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu County, hae gweng' milongo ni Kogony, buto Korogonda School, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo mopong' gi teko mar MALER. Ji osekawo nambana moyudo konyruok. Alemo gi kanisa mar Dwaro kod Chang e piny Nairobi ka, ayudore gweng' mar Lakisama e bwo Bishop Barak Odoro. Erokamano ne askofu wetu Dr. Mama Winnie Owiti, Nyasaye mondo gwedhi kama intie. Achaka go erokamano ne Lolwe TV, jatelo mar Lolwe TV gi joma tiyo Lolwe duto te kuom miya thuolo odiochieng' ma kawuono. Nyasaye mondo gwedhi Lolwe TV. Nambana mar simo en 0726 84 39 41, 0726 84 39 41. Machielo 0750 38 34 99, 0750 38 34 99. Kaw mondo mi watudre e sach Nyasaye. May God bless you.